ni onge okodhi gire to ka giloso budget to pesa gikete budget koro samang pesa ma osebiro mo national government against the on-source revenue targeting ma giketo tido ka pesa dok piny koro pesa ma gitiyogo en mana pesa ma e national government omiyo dware ni sama chair mar SRC loso kama to bed nyaka gi jogo mochung ne weche mag on-source revenue e counties particularly through the council of governors to nyis gi ni yes you can have this amount of human resource or kwabitamu promotions and all those other things which promotion to nyaka jibed promoted to back manani samuti mokama to ngeni I promote people based on availability of funds okinyal promote ngato from this level to an higher level tingeni kosudo kata mana ranga achiel kata job group achiel to pesa ne dhi malo tinge maber ni pesa no to onge koro angono ma wadhi timo nikech SRC ong'eyo through public service commission the total number of public servants ma Kenya nitiere godo both at national level and at county level to bende ging'eyo ni sama ng'ato dhi promotion kata sama ng'ato dhi e twak ma ilongo ni higher level of education kata kodhi timo course mamiyo bedo promoted to ng'ano kwayo leave koro ging'e nyaka jogo ma are out on leave pending promotions angono gini magi put in place mondo wakisha ni sama giduogo at their workstations makawa promote gi to pesa bende wantiere godo as a reserve amount ma wadhi chulo gi based on their promotions. Super Churchill pachi go tudore kod koso medo jotije mag piny owacho sara kalore ni en chenro makoro SRC temo mar mondo mi obigodo kaka yorno mar gayo mano omenda mathoth ahinya mitiyo godo e chulo sara. Ing'eni gima SRC pok onyisowa en ni jok ma kaka nyicha ker motelo ne Kenya ogwelo kaka Rotich gi ni advisor SRC pok onyisowa ni advisor ichulo pesa di nikech ng'ama oseluong ni advisor at level mar Rotich basic pay en 400,000 giko ne komed gi marupurupu moko gi obro chopo $1,000,000 en ang'o ma Rotich nyiso ker ma minister mare mar finance ok nyal nyise